Commission bende kech gintiere gi data gi. But recommendations moripo bedni itimo, for example, ripo bedni wa agree ni sitting allowance oko chuno. To nikech kaki wacho maber Joyce, kata kidhi e county assemblies, kata idhi mane National Assembly kai kata Senate. Ng'eny jo los bura kata jo od bura gi biro mana e meetings mar mondo giyud sitting allowance. To king'iyo contribution margi, kata king'iyo output magiyudo as a result of bedo gi e bura ma kata e twak madhi mbele no, to kine ka bende gin gi contributions ma add value e gik ma wawacho gi. Omiyo recommendation en ni sama watimo dialogue on public wage bill to wang'iyo ni what are the other contributing factors, ang'ono gini kendo mamiyo wage bill ni bedo maduong' other than comments mabende wasewacho. Nikech ka wantiere gi jotich sirikal mang'eny manyiso ni sitting allowances bende dhi medore. To ken sitting allowance kende, nitie moko kanyo mabendi somo domestic travel manyiso noa Nairobi ka odhi Kisumu. Ting'eni rate mar Kisumu gi rate mar Mombasa gi rate mar Nakuru bende opogre. Nikech mago iluongo ni cities. Opogre gi kodhi Isiolo, kata odhi Laikipia, kata odhi mana Kajiado to eka kata Machakos bathe kae. Omiyo magi gintiere gik mang'eny ma contribute to the wage bill ma wawacho cha. But challenge mantiere en ni understanding mar jogo mindike tich. And of course, some of them bende gin recommendations michiwo gi Salaries and Remuneration Commission. Nikech gine magichiwo allowances based on these rates. Omiyo beyond just looking at the major contributors, nitiere gik moko mabende ware ni mondo wang'i. Ni to allowances ma wachiwo gi, are they commensurate to the output kata results ma jotich mar sirikal miyowa? To sama ng'ato dhi e bura, who are the critical people moripo bed ni dhi e bura no? Manyiso ni for example, ka en kata wawach ni CEC, waziri mar sirikal mar mapiny mar county. Ng'ano gini moripo bed ni dhi kode ma are critical contributors. Onyalo bedo chief officer, onyalo bedo director. To sama gidhi ni bende Sharon, Joyce, okochuno ni ng'ato nyaka dhi gi mtoke. Wanyalo kawo mtoka achiel. To ka gisebet ji abich, to driver riembo, to gidhi. Mage weche moripo bed ni wawacho, nikech jogi bende ni samoro kong'ere. Iyudo ka CEC okong'eyo kata mana chief officer mare. Samoro kaka Nairobi ka department achiel nigi chief officers 4. To most of them bende okong'ere maber. Koro ka gin kana achiel kamano, to konyo gi bende ng'ere, gi understand each other, personal communication skills, ginyalo share ni ing'e ni waziri kata barua moro nakelo niga 2 months ago, pok aneno kise action to kikonya. Then that way konyo gi bende mar mondo gi achieve certain targets bende ma bende samoro ka gipogore kamano to konyi. To waneno ka most counties, gik matimre counties ng'eny. Joyce, kata sani wantiere gi tuge madhi mbele Kilifi. Tiyudo ka county achiel ohaya buses 8. Nitie mar supporters, kia directors mag kia ng'ono dhi yorgi, county assembly members bende dhi yorgi, to bende gin gi staff ma ai county assembly kanyo. A lot of things maparo ni kawanyalo agree as a country ni wage bill hinyowa kabisa, then wanyalo make certain personal sacrifices. To in that rationalization bende wanyalo ng'ere ni wanyalo winjre ni to domestic and international allowances ki. Ang'ono momiyo international ni nyako bed mana plus 100,000 depending on class kata mana job group ma intiere. Bende nitiere kaka wanyalo rationalize ma wawinjre ni kata kidhi kucha tinyalo ka en kata mana workshop mar 1 week. To idhi mana on the day to the date ma I present. Okochuno ni nyaka ibed kacha for 1 whole week. You can do it on Zoom. You can do it on webinar. We digitize our systems mondo we make it easy for Kenyans to also participate. Mondo jogo ma are supposed to participate kata midwaro kanyo dhi kendo gitimo gigo ma gitimo, but wang'iyo kaka omenda ma watiyo godo e kuonde mag allowances ma are not critical bende waduoko piny. Super Churchill midenda go embe winjo pachi kotudore kod omenda no mabalang. Kalore ni omenda mabalang bende waneno kichulo mang'eny ahinya e counties mag, nikech kwang'iyo kata kod ranyisi county ma Migori kwang'iyo omenda ma gisebedo ka gitiyo godo e recurrent amane expenditure en $582.9 ka omenda ma gisetiyo godo mano e omenda mabalang duto en $208.35. Omenda mang'eny ahinya gichiegni mana romre. Kata kamano ere kaka inyalo duok piny omenda mabalang waneno kichule counties mopogore opogore korka kore? Ing'eni mokwongo en
masi